janeno mar Lolwe TV arwaki odiochieng' ma kawuono ngesoni e twak marwa mar rowere. Odiochieng' ma kawuono ka bende an gi mor sana. Odiochieng' ma kawuono an kod wendo e studio. Abro miye thuolo mar wacho nyinge kanyo moaye kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Kevin Otieno Ngeso. An wuod Kisumu, kamoro ni kichopo bwalo ka kanyo to iyuda. Erokamano Kevin. Ne janeno mar Lolwe TV kwadhi mbele anyisi ni an jata chenro mar Pauline Oyudo. Arwakoni machiegni. Kevin mana kwachako twak odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom chopo e twak kod rowere e TV mar Lolwe. Inyalo nyisowa ni Kisumu kae itime ang'o Kevin? Okay, Kisumu kar kae watimo gimiluongo ni film production. Wan gi kambi marwa ma watimo godo production. Iluongo ni Kachucho Films Production. Mano e the main thing watimo Kisumu ka. As well as apart from that production, I'm also an actor. Act group mo iluongo ni Funny Lifestyle Entertainment, as well as I'm a comedian. Yes. Okay. Inyalo nyisowa ni Kevin, ang'o miyo in interested e tiyo kaka ama bedo film producer? Gin ang'o gini mane neno ni an kaka Kevin mani film ni producing ni gima dwa dhi godo mbele kit ngimani? Okay, gimomiyo no wacho ni mondo abed a practice mondo abed film producer is just because of one thing. Nimar kaka ng'isi mokwongo ni an awuon an actor. Okay. To by the time man achako acting, nayudo some challenges manayudo e acting kaka neno no. Nimar idwa act, idwa ni shoot your video, idwa ni shoot your comedy, to mondo yud ng'at ma shoot ni godo tek. Mondo yud ng'at ma shoot ni godo tek. To kata kiyudo ng'at ma shoot ni godo, ogoni bei mamalo. Ma kata in iwuon kaka ng'at ma korka chako, iyudo ka obedo ni matek. Ko iyudo ka talent mari timore nade? Otho. Ko mama mi talent odhi mbele tiyudo ka otho. Ko no awacho ni yawa, obiro bedo talent ma ka an ma maratho. To ngiso ni mar youths mang'eny bende timore nade? Tho ko kanyo. Koro emano miyo no decide to wacho ni koro gima dang' watim wa practice kaka dang' watim production, our own production wawegi. Mano why know our own talent plus the talent of other youths mantie oko kar kanyo no magombo ni mon talent margi odhi mbele. Koro the way man wanyalo inua godo mano en man through production, wasom production, some production to a team mane momiyo na wacho ni at least man momiyo donja no e production. Ko na donjo through gima nan godo e chunya momiyo na wacho ni wadhi watim. Yeah. Magini ni donje bang' kisedhi idok school misome kod kiduogo dhi kode mbele. Yes. Un ji adi kato ng'ato partner nang'o e production industry kae? Okay, Kachucho Films Production wan ji gisani wan ji abich. To kaka wan ji abich wantie gi ji mopogo, ng'ato tie gi partner. Yeah, koro kaka an awuon ana mako kamera. Aito wantie gi jago no matimo editing. Plus wantie gi other 3 people. When wantie gi duties opogore. Because sama wadhi e field to wa delegate duty to each and every person ma wan godo kaka kanyo. Yeah. Inyalo nyisowa experience mari nyaka sani michopo kae ni en ang'o nyaka ni bede maybe a production industry experience mari chalo nade? Okay, experience mara ayo ni gisani to beta nyawacho ni ase experience a lot. To gima wacho ni e piny ka in each and every job onge mayot. En mana kujitia moyo, ijeno mana chuny, koro kinyalo succeed. But apart from that, ko kiketo chunyi tich ma mamitiyo, obviously aneno ko kinyalo succeed. Nikech iyudo ni by the time man wachako production kata ka wasechake makoro wan mbele kamano, tiyudo ni we still have many challenges. Yeah, iyudo ka seche moko jowete iluongo tich, undo ka tije uonge go. Seche moko uluongo tich kamoro kudhi kuchopo ni itingiso ni uselew chaku ka urwa machielo. Ko iyudo ka those challenges mungkin ka karo. There are many challenges man wakale throughout. Koro iyudo ka wase experience a lot. Wayudo ka seche mang'eny ni ji kachako gima chalo kama eri nitiere equipments mang'eny are needed, cameras, kaka iwacho no laptops. Inyalo wacho ni unu chako gi kanye? Okay, wan kaka ne wachako, kaka ng'isi ni wan jok ma koka ne chako. Wan jok mochako koa piny kabiro malo. Ndalo mwachako kaka wase gine kayo, makakoro wase ng'e matin concerning production
Koyudo ni koro equipment man wanya tiyo godo ne onge. Koro niyudo ka ne bedo matek serious. Koro gima nowacho ni okay, now we know how to do it. We can do editing, wanyalo mako video. We don't have the cameras. Koro what can we do? No one gi simbe, smartphone madongo dongo. Koro wacho ni koro gima dang watim, wachako gini gi our own phones. Koro niyudo ka watimo, wadhi wamako video with our own phones. Ka wasemako gi phones go, to koka edit gi. Koro wacho ni koro wabiro mako video gi phones nyaka tiedi. Wabiro mako video gi simu nyaka tiedi. Koro niyudo ka wacho ni okay, from that no wachango pesa. To wanyiewo wanyiewo kamera, kata ka en kamera to ber kata ka en matin to so long as en kamera. Koro wadhi to wanyiewo kamera matin. Kamera matin ni be ka wasenyiewo, iyudo ni sama wamako video to ka wasegolo gigo, tiyudo ka quality no bedo poor. Iyudo ka quality mar video mwagolo bedo poor seriously. Koro due to that, no wacho ni okay, bende biro miyo wa lose a lot of jobs. We lose a lot of jobs, to gima watimo bende kik timre nade, kik landre, nikech gima watimo racha. Koro wacho ni gima wadang watimo, apart from, koro these cameras, kamera ma watiyo godo, dhichuno ni mondo watim nade, wadrope, to mondo wang'i kata ka en kamera achiel, to wang'i kamera ma wanyalo tiyo godo. Iyudo ni through that, nwachako wachango pesa, mwanyiewo cameras. Gisani wantie gi cameras mekwa 2, gisani wantie gi laptops mekwa mwatiyo godo. Meaning ni sani watiyo gi everything mamarwa. Okay, mondo mi ng'ato chak production house, nitiere gigo ma you have to put in place mokwongo, sana kopogore gi maybe manyo personnel madhi operate. Gina gini ma ng'ano madwa chako production house onego ng'e masani ne ni odiochieng' ma kawuono e TV mar Lolwe, ma ibiro miyo jipo. Ang'o gini ma nyaka have in place? Okay, sama ilo chako production mari wuon. First of all, camera is very important. Nyaki bede camera mari wuon. Aito laptop is also very important. Aito for those quality production, things like lights, gigote nyaki bede godo kakanya no. Kise bedo kodgi, aiti make sure ni gimoro amora arrange nyaka jogi mitiyo godo. Nyaki bede okinya wacha ni koya chako production do chake kendi wuon. For example, ilo chake kendi wuon. Ma it is very difficult. Nyaki bed gi at least somebody partner. Ngat manya inya partner godo ma inya de godo somewhere. Nikech seche moko in gi cameras, in gi laptops, in gi kila kitu. Oluongi e coverage kumoro. Do dhi kini ngata achiel. Idhi ka is very difficult. Koro bende nyaki ket jok moko machiegni minyalo tiyo godo. Koro cameras, lights, laptops, those things are very important in production. Iwacho ni seche moko inyalo luongi e coverage, tiyudo ka samoro personnel ok ochopo namba mane idwaro. Gin experiences mage mane ibet godo mokwongo ama ma pod idhi mbele ng'iyo ni maybe kaka niwacho seche kani production mokwongo notimo gi simu but quality mag videos manutimo ne samoro poor. Gin ang'o gini muselana ama ang'o gini muse put in place mondo mi ne ni the same mistakes manutimo chon ka ok onwore? Okay, koro gik mo wasetimo sani mano ma omiyo koro mamiyo wawe this mistakes man watimo chien. En ni sani kaka nang'isi mokwongo ni chien kanyo most of the thing man miyo watimo production marach, it was due to cameras man watiyo godo. Koro sani kaka nasawacho mokwongo ni cameras wan godo. Sani cameras wan godo ma serious. Another thing ni ka like shooting a movie kata video mora mora. Inyalo ni chien kanyo like the group man watiyo godo. Funny Lifestyle Entertainment, I don't know. Ido ka seche moko wadhi shoot video kata movie machielo ma pok obedo practice, seche ko obedo shoot to bedo practice, due to that ni yudo ka owuok gimoro mapua. Koro mago some of the things ni koro before wadhi wa shoot any video nyaka that group otim thorough practice. Utimo thorough practice, kusetimo thorough practice koro ka wadhi to watimo nade, wadhi to wa shoot. Koro ng'eni sama videos movie mora also bedo practice. Koro sama ushute to miyo easy time. Gik moko miketho mang'eny gi gik moko migine yudo ka koro onge. Koro yudo ka koro en gima wuok kata ka koro en gi gine mathin mistake to yudo ka koro en obedo gi mistake mathin. Ok obedo gi mistake mang'eny kaka ko mistake mantie chien. Yudo ka ni seche ma ng'ato chako ama for a start, yudo ka ni there is always financial problem. Ere kaka no encounter financial problems amongst the group members mondo mi uneni gige wa obedo in place, wabet gi gik machalo kamae. No yudo support from somewhere koso notimo nang', koso jonyulu ema ne omiyo helping hands? No, wan kala support no wayudo. To kata jonyuol bende. Jonyuol wa bende seche moko be
onge gima wawanda wach ni ne support wa godo. Ija yudo ka janyuol seche moko madok kwedi marataya. Sabe chako gigo. Omisi gimitemo no mano ketho sa. That is wastage of time. Ni gimoro yathira madangi ti. Wegi mago ketho sa kuondego. Ni gimoro madangi ti bila. Ni gimoro madangi ti. Koro yudo ka seche moko ne gi side hustle mari. To seche go seche moko itemo balance. Itemo ni mondo idhi production ka ini maro mami idhi godo mbele to side hustle ka ben idhi godo mbele. Koro yudo ka seche moko we side hustle ni matin iwacho ni wadhi atim mamondi. Nikech seche moko monti iwacho ni oluongo tich moko kamoro. Iwacho ni wakwonga wema adhi atim ma iyudo ka seche go janyuol dhaw ang'o ma inyawe tich mitiyo idhi e gik moko manono. You understand? Kono very difficult. Koro wan kaka nwayudo pesa mano watimo godo gigi ne watimo niya side hustle man wan godo. Iyudo ka in that group wan gi jok moko ma timo mjengo, jok moko riembo apiko, jok moko timo business facilities. Koro through that eman koro wachango pesa. Wacho ni golur pesa makama wachango pesa ka en 1000 per week wacha ni 1000 per week kamano kono ng'ato wakelo to waketo wa put together ka wase put together pes ko ka giseromo kiwango mwadwaro ma gimo wanyiew to wadhi wanyiew chiel. Mana wacho ni jonyuol seche moko neno ni nyathi kosetieko skul ama koseikole ber ka otimo gimoro ma miye pesa, maybe pesa moro ma janyuol nyalo neno molo bedo gi hopes ni achak gini chieng' moro gini nyalo miya pesa. Approach mane janyuol yo bedo godo ka ni nyise ni adwa chako gima chal kama ma wadwa timo gima chal kama no kwedi ama no mi mijimo mar dhi mbele. Okay, anto sama no achako anto mara no kweda no kweda ga easy no kwebo isare I'm wasting my time. Yeah, I'm wasting my time. Angi something else madanga team. Awera gi ketho sa mar bae pap gi timo gik ma useless. Yes. Angi madanga team. Kono dogo no dhi okweda. But due to time kaka sa nemedo sodo kata time nemedo dhi. Kono dogo realize ni gima watemo timo no is something manyalo kelo gimoro mbeleni. Kono kano dogo support wa ni okay. Kono kana wuok na dhi to ni okay. Diuru koro no dogo bedo ni koro onge any problem bang'e. But for the start to no kweda. Erokamano Kevin. Janeno mar Lolo TV wabro dhi yueyo matin ka bende aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Kevin Otieno ma bende en producer mar Kochucho Film Production ma bende yudore e boma kama Kisumu. Kik idhi mabor kete mana e Lolo TV. Kendo janeno mar Lolo TV chendo twak rawere tielo mar ariyo wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Kevin Otieno Ngeso ma bende aseparo ni tijno motimo en film and video producer ma bende yudore e boma ma Kisumu ma bende odiochieng' ma kawuono biro twak kod rowere magwa kaluwore kod wechego ma gitimo. Kevin, mana kwa dhi mbele wayudo ga ni film producers ama jogo matiyo film industry gionge gande gi sama koro ma sama wadwa ywe ma sa tich nyalo yudore anytime, yueyo be nyalo yudore anytime. In kaka Kevin, bende yude mayot tiyo odd hours sami dwari no gi kami dwari. Ere kaka manage time nini? Okay, koro gima timore e industry mar film production kae ngiso ni gimoro amora for any person madwaro donjo e industry kar kae timo nyaka ibed dedicated. Chuno gima okwongo ni nyaka make sure ni time nyaka ibed gi enough time. Ka in ng'at ma very busy throughout kata yani bedo employed somewhere to idhi yudo ka odhi bedo ni matek timo e industry marwa kae nikech seche moko intie tich ibedo employed intie tich somewhere to segoni simo ni dwari kamoro machielo idhi tim production kuma machielo idhi yudo ka mondo iwuok kacha idhi kocha idhi yudo ka bedo matek. Koro chuno ni ka idwa donjo e industry ka nyaka ibed gi time mari, enough time mari. Ni mar sasa anytime inya gochni ni bi kama bi wadhi tich sama kama to nyaka ibed free sechego nyaka
nyaka ibed free. Kata ka ipo ni maybe ogochni ka ne intie tich machielo, Yeah. to you are free to tell the person ni okay, gisani tantie kama kama. Okay. Koro gisani tantie kama kama. Iyudo ni intie tich machielo ma itimo ne ng'ato. But ka in ng'at ma wachni time mari in gi time mari thin, idhi yudo ka challenges bedo mang'eny sana. Nikech ok inyal time maber nikech sama idwari ionge. Koro time an kaka na wuon, time mara kete throughout. Yeah. Anytime mogochwa ni dwari tich kama nyaka make sure ni seche go iwuok odhi. Yeah. Kevin, mana kwa dhi mbele, inyalo nyisa nyaka ichako bedo film producer. Iwacho ni gini uchako last year, 2020. Yes. Ginang'o gini misepuonjori so far, ma bende samoro ne kane pok idonjo industry ni kia, to bedo ni idonjo industry no iseng'eyo gi to be pod imedo puonjori. Ginang'o gini ma nyaka ibed godo in mind kapok ibedo film producer or as a film producer? Okay, gigo mwasepuonjore, iyudo ni sama gigi chako, sama ichako gimoro, idhiro kichake ka ok ing'eye maler. Yeah. To kaka imedo dhi, kizungu wacho ni practice make perfect. Yeah. Koro iyudo ni kaka imedo dhi to kaka imedo practice, kaka imedo timore nade, kaka imedo ng'eye kabisa. Koro an kaka namako kamera. Yeah. Iyudo kaka mako kamera mara no pod ok ber. Seche moko iyudo ka imako kamera gima shoot no odhi wuok ka shake, mere dhawni. Koro iyudo ka through that, iyudo puonjri ma mos. Yeah. Ma sani ka wach ni kamako kamera to amake ma perfect. To also another thing, iyudo ka editing go be nakia totally. But sani due to ne wan gi our own industry, iyudo ka seche moko ambe apuonjre that editing. Apart from ng'ama timo no editing, ma director maro ambe wapuonjre. Koro iyudo ka ipuonjori mos. Sami donjo industry donjo ka ikia gima amora. But ka isechopo industry, koro nitie matin mipuonjori ka kanyo no. To also another thing, ni bende sama intie industry ka kae, bende nyaka ibed ng'ano ma wacho adieri. Nyaka ibed ng'ano ma wacho adieri. Ka in ng'ano ma ok wacho adieri, to iyudo ka onge trust, you lose trust. You ok nyal trust. Koro industry ka kae be nyaka ibed ng'ano man gi trust. Nikech seche moko nyalo yudo ka ng'ato luongi e tich, to ng'isi ni tijni adwa ni biye, to kisebire tijni, ibire on Friday, to ng'eno gocho ni on Monday. Ko adwa na mi deposit, usewinjoru, adwa na mi deposit 20,000, adwa mi deposit 10,000. Mondo ibi kisebiro mitimo, koro ka watimo nade? Atieko ni pesa modong'. Koro ka in such a like person omi pesa, to ionge ok in ng'ano ma you trust. Idhi yudo ka seche moko omi pesa, tibukore ichamo pesa no. Kochop samber kidhi timo that thing, ok idhi. Iringi chak iwuok idhi timo nikech pesa cha isechamo, chak iwuok idhi timo ne ng'at machielo mar ng'at cha tiwe. Iweyo. Koro e fail kaka nyaka ibed ng'ano ma ja adieri, ma wacho adieri. Kidich tiwacho ni dich, ok idich tiwacho ni ok idich. Erokamano Kevin. Inyalo nyisa ni gin shida mage ma iseneno ama matimore nikech chien ka chinyiso ni samoro kani mako kamera kane pok ipuonjori sana iyudo ka kamera shake. Gin shida mage ma encounter ama useneno ka timore gik mutimo nikech seche moko boyudo ni in gi clip, iyudo ni ng'ato delete clip kapok o-edit. Shida mage kendo encounter? Shida mose encounter kar kae. Seche moko bedo malich. Iyudo ka like nitie chon matin, utimo gimoro, udhi ushoot ne ng'ato, udhi ushoot ne, there is a group man wadhi washoot negi video, usedhi ushoot negi video, to in the process man itimo editing mar video ni mondo tieke. Ma almost kodhi korumo, to laptop o crash. Laptop kose crash, everything otimore nade? Odhi. Koro idwa penjori ko idwa nyiso this group ni ang'o timore. Udwa nyiso gini ang'o timore. Video mano shoot odhi kanye. Koro mango ming'e ka idwa approach the group, ido ka otek. Sami approach pesa bose chulu. Un gimete ito mondo tiek editing to chew the video. You understand? To laptop ose crash. Ko yudo ka otek. Koro through that emano miyo koro no wang'iyo ways mopogore man koro watiyo godo. Koro laptop first of all issue mar bedo awach ni the reason momiyo laptop na crash nikech laptop ne achiel. Ko yudo ko bedo overloaded. Koro geni kosebedo kata wi dhano kosepong' mang'eny to yudo ka koro koro laptop no kosebedo overloaded. Okay Kevin, kapok idhi mbele inyalo nyisowa one scenario mane laptop ose crash gi videos kapok utieko editing. Client no wacho nang'o or what was the experience with the client? No tek.
almost money nego. Like client first of all some ogone sim. Mo ise laptop or crash. It was a group. Mabe no ken gar mangala chiel, it was a group. Your group no almost tell biro e office. Ngiswa the reason mo me ngiswa video mar okethore. Ang'o me no kenya kano video mar emo kethore. Ngiswa the reason why. Koro gingwacho niya, okay, the video itself, jok man ki shoot godo, some of them ose travel. Wow, transport mar jogo akuma gidhiye giduogi. Secondly, gik man ki shoot godo mamoko attires like all those things, nitie moko man gi haya. Wamany pesa mondo wamegi gi jak ga godo gigo. Places man gidhiye ka gi shoot that movie. Negi haya. Kyo negi tiyo gi transport ka gidhi kono. Wamany transport gi gigo te gi pesa miya godo those places mondo watim godo na wamegi giom godo gigo. Nyaka food man gichamo ka gidhi kono gidwaro ni mondo wakata for it. Koni onge gima ditim chuni nikech obvious gino osetimore nade ose crash dhi chuni wacho ni mondo watim nade wadhi mo amany negi pesa go wabed piny mo ngi kaka dang wayud pesa go mondo watim ne godo gigo mar mo mi trust obedie. Koro as long as nutimo nang'o ere kaka nuduogo e winjruok achiel mutiyo kanyakla koso gigo nodhi mana kamano. Gigo nokodhi kamano nodogo winjore ma ne gidok gibedo piny ma ka gisebedo piny kono noamua ni koro wakaw the coast gikaw half wambe wakaw half mondo watim ne godo mondo wadog wanuo ginendo mano wadhi watimo mwanuoe. Koro to avoid that mano no make sure ni gigo kik chak timre kendo no make sure ni koro wabedo gi laptops more than one laptop. Kevin, mana ka wadhi ka gima watie ko yudo ni sama nuchako production ni film and production wayudo ka seche ma bende corona nobire. Ere kaka nu survive through corona muchopo nyaka sani? Ang'o gini shida mage manupitia? Kaka no survive through corona nobedo kaka corona nobiro to no affect ahinya industry mar kar kae no affect kabisa nikech iyudo ka koro jok ma nyadhi events ne onge event moro amora ne onge chokruok nok dwa koro kaka nunya timo gigu niyudo ka bedo matek. Go through that no kaka no nya yudo pesa mo survive go no dhi obedo no matek kabisa. Koro no chuno wani mondo wadonje e side source mamoko no one producers no wanango kaka koro survive out to unje out kono te kono chuni nyaka ko ingi kaka idonje side source mamoko kono chuno wani mo jowete mamoko dhi mjengo modhi boda modhi business matin bende dhi business mathiso gi hokas modhi oking odhi dhi oking kono. Mana on that note inyalo nyiso ni gin ang'o gini mipuonjori ama puonj mane yudo in person ama un kaka jo group kaluwore kod biro midhusi corona? Kaluwore kod biro midhusi corona an puonj mana yudo an awuon ni sama in gi tiji moro matin mitiyo miyude pesa mo matin to kik iyaw wiyi malach lokri ondiek icham pesa miyudo no te. At least kichamo kata ka irido chame kichamo 70 kata kichamo 70 iwacho ni cham 50 kan 50 but kata kinao ni kano 50 no yabedo ni matek kata cham 70 kan 30 kan kata 70 cham cham 70 kan 30 kan 30 ni mar mono mi gima amanya timore mbele ok nyang'eyo mbele kaka nyalo bedo tinya yudo ka affect seriously ko gimoro ka otimore mbele to yudo ka in giri moro matin nyakonyi survive but kibeda ka woni chamo te inyalo war kamarach. Okay, Kevin, inyalo nyisowa ni gin videos ama films gin videos mage ma ushoot mondo maybe ng'at moro ma samoro ne dwaro shoot gimoro mane pod manyo ng'ato samoro nyalo neni kama wach ni kare lemba odhi kare aneno ng'at machal kama we agone simu. Gin videos machal nade mu shoot wedding sama gik machalo nade? Okay, one videos wa shoot wadil gi comedies those upcoming comedians obed ni idwa timo comedy mari ni wuon obed ni gi jok midwa timo godo comedy mago wa shoot koro ne vijende te madwa shoot comedies madwa shoot video movie mora mano wa shoot understand movie te wa shoot aya weddings ngata ma timo arus odwa no bio timne coverage kanyo no mago wadhiye watimo liete coverage mag liete wadhi kuonde go watimo mago te ai to jothumbe bende artist ngano madwa go jathum mama madwa go video mano bende one free warwaki to wagolo ni video mari
Okay. Yes. Okay, Kevin, odi ka gima tiyo kapani wadongi dakika machiel machuok. In kaka video producer ama film producer, wayudo ni ng'ata manie film industry. Before ibed producer ama ka in producer, nyaka ibede ni in gi favorite movie ama TV show. In mari en mane? Kwa dhie movie ama TV show, mari en mane? Okay, an mara. To ang'o momiyo? Ng'ega kabisa, nikech nyaka wach ni nyaka ing'i ma oko be. Yeah. Thothne ahero ga ng'iyo ma oko seriously, kaka ko Nigerians. Nikech iyudo ka Nigeria, gimoro ok en real. Yeah. To gimeke ma kata kama intiere, ifeel ni en real. En Ifeel ni en real. Koro iyudo through that ka gitime no. Yeah. Iyudo ka most of the time, awoche sama an gi thuolo mara matin. Awoche marom yang ka gitimo gade. Koro iyudo sama iwoche to iyudo ka gimoro nitie new. Koro idhi search this thing kaka itime. Yeah. Ero adwa ni kamera kacha imi jowete ni rowere mane ni odiochieng' ma kawuono sani e timo mar Lolwe Ngesoni. Advice mane minyalo miyo gi bedo ni corona ama midhusi corona no biro last year seche mane uchako production house to bende udhi kode mbele nyaka odiochieng' ma kawuono ni. Nitiere rawera ma samoro gino nogoyo ma owacho ni an pesa na mane an godo matin ni we akane iya. Un kaka ne uchake nuneno ni udhi kode mbele mondo at least chieng' moro maybe ng'ato ne ni midhusi corona ne koketo ji te piny. En advice mane mimiye king'iyo kamera kacha? Okay, an advice manyalo miyo youths oko kama ntiere kanyo no en ni kata corona beto ni corona no biro kamano mo affect wa. Corona no affect each and every person. Be watch ni worldwide. Yeah. Omiyo koro kano affect ji kamano koro chuno ni kik wabedi piny ni ko corona ose affect wa koro onge gima nang' watim. Koro watimo ni sani corona kwanza ose reduce matin. Koro samo reduce godo matin ni wang'iyo machiel madang' watimre godo nade madang' wa survive godo. Apart ka idwa donjo industry kar ka irini matin ma in godo no inyalo donjo industry mi succeed. Koro giri mo ama matin ma in godo inyalo donjo godo industry mi succeed. Kik lose hope. Matin ma in godo i approach godo mana ng'ato kise approach godo mana ng'ato ipo ka itimo ni nade idhi mbele. Koro kama intie kik lose hope with what you are having. Whether you are having a talent, anything that you are having as a youth, just itia bidii on it, mano itim ni nade I succeed on it. But kik ibed piny ni koro irito ni koro corona ose affect ji. Sama ibedo piny ni corona affect ji no to jok moko to succeed. Jok moko dhi mbele with what they are doing. Yeah. Social media handle mari. Okay, koro mara an awuon Ama mar group. Mar group mwatiyo godo sani like Kachucho Film Production watiyo gi Funny Lucky Stars Entertainment. Mano kidhi e YouTube idhi yudo those videos gi movies temo agolo. Funny Lucky Stars Entertainment YouTube channel marwa mwatiyo godo. Facebook bende and Funny Lucky Stars Entertainment. Tiyo gi namba ni mar simu kwa narration. Namba na mar simu en 0790 25 52 50. Yes. Erokamano Kevin kuom chopo e Lolwe TV twak gi rowere odiochieng' ma kawuono. Janeno mar Lolwe TV mana kaka winjo twak ma kawuono wabet godo kod Kevin. Mano ema kelo giko mar chendo ma kawuono ka bende jipo ma oweyo godo rowere ni kik ibed wamanyuru yo machielo mar yuto chak gi gimoro amora matin ma in godo e lweti no. Bende kik geno ni tho kidwa chako gimoro. Asebedo jata chendo mar Paul Noyodori Tiuru Masani.